Omullo, dongruok en gima ji te dwaro e yiero ji nogolo singo mopogore opogore. Nyaneno ka jotend luo noyudo thuolo mar pedho ne gik ma gidwaro. Thothne aneno ka president biro e gweng'gi, ji biro State House Nairobi kaka region mangima. To giporo wach, to ma bet ne opogore. En ang'o mano inform pogruok ne un kaka joiye? Ing'eyo ni mokwongo Ruto en kama tin. Kendo en gi energy machanga machiewo gokinyi to onindo malet. To en kaka sani ng'eni leadership biro gi paro mopogore. En kaka system ne gi structure mare opogore. Koro mane mina samodhi e local cha ober kowinjo moloyo ka jogo biro State House. Ng'eni same biro State House udhi madho chai, imiyo gimoro fuko, iyuko no jamna, will kata gige mo dwaro. Lakini ka wine local. Iyuko ne jotelo jamna. Mano kora wacha. Okache ni iyuko ne. Mane ke gini State House kidhi to mane kaka moi ne timo ne ji. Kora para mane samoro mane kaka ibo tim nagi. But koro wigi will. Lakini sama gine ground cha. Ing'eni nyaki par. Ikechine ground. Nitie gima monego bende timo. Ing'eni e Luo Nyanza. Wan wasebalo ga gi serikal chakre ndalo Kenyatta. Inyalo paro ndalo mane Kenyatta odhi Kisumu mane ogoji kabisa. Mano kelo kindi pogruok jo Luo gi Mount Kenya. Iyudo ndalo Moi kata ndalo Kibaki. Ndalo mane koro wariwore gi Uhuru gi Kibaki matin noka development no dhi Nyanza. Sani kaka no wariwo koro ji o embrace Ruto kaka president. Ineno kano dhi Homa Bay. O launch Tom Mboya College odi expand puodho, odi medo puodho mondo koro skun jo bed maduong'. Wach ni referral hospital cha mondo bed level 5. O idwaro ndara olosi, idwaro coolants, paya midhi los cha, dhi konyo jorech, ok dhi konyo MP. Kech sama koro government dhi golo pesa mondo los paya kacha mondo johala oyud kaka dhi. Idhi konyogi. Idhi Siaya, ineno ko los launch ginene Blue Economy Research cha Institute. Aya weche ma Kisumu, gik madwaro kata mana airstrips ma Nyanza. Mago gik ma national government onego bed ni timo. Kata mana weche education. Koro ineno sani wan kaka joluo PS marwa en mar trade and investment iluongo ni Kombudo wuok Kisumu. En masani koro nego be no manyo no market. Ineno gigi tete koselosi kata ko wan koro wan gi kambi mar abuon magrech. En kaka PS nikech en gi chance mar manyo no investors gi market madhi oko. Koro ngene kombi wa ambassador wan wabeda ni wabed mana mariek kakuru. Wabedo amamul kakuru lakini Maria kanya tituol. Gimo wang'eyo ni mbele ka wakwongo loss development. Okobedo bende no wabalo gi everybody. Ng'ata wawaje ni wano kodwa ng'ano. Siasa no sani wawe nikech wang'eyo nyithindwa, wang'eyo kaka family waringo, samo los no andara no gige wadhi maber. Sani ka ji oriwore SACCOS kaka Gladys Wangana wacho ni koponi oger iluongo ni housing plan cha. Joma dhi timo miyo contract, joma dhi kelo simiti, gin jodala. To gi oyawne gi kata KCB kama ginyalo kawe loan to jiriwore ji loso sako. Mane kaka no kata Kisii develop. Koro wan sama pinje moko gi develop, wan kaka Nyanza kendo wakwayo governors ni pesa matin mabdhi e county. Kesa ni gimoda ng'iyo sana. Ni as much as ni wan koro government national government yogi county. To dange ni pesa madhi e county no biti kode maler. Kendo anagone sani governors mano biro masani gipogore governors machon. Nikech ine aneno gima gitimo. An no bwoga ka neno Homa Bay Referral Hospital o los manyien makoro dwa chalo mana gi Mata Hospital mana Nairobi gini ka. Kechon kineno ino ka hospital no kelo no wich court kabisa. Ino ka gik moko change kata mana Siaya, Kisumu. Koro at that level sama jogi wuoyo gi engage gi wuoyo gi president. Ing'eni kochopo 2022 wabed kaka jo Mount Kenya. Kochopo 2027 ging'e kuma gitere kuchgi. Lakini sani nyakunind piny ung'eyo to development mano mwanyalo yudo. Lakini gima Ruto okelo siasa ma sani siasa moro mani wawito joma nchogo no kura mwadwaro. Kende sama koro riwo Kenya te nyiso ni mbele ka. Ji biro go mana kura kaluwore gi agenda. Issues mangato kele mesa. Ok biluore ni ya nini kabila mane. Sano kubedo kata kidi mwage mokoro dwaro ker. Jo Kenya te onego bene gone kura. Koro sani wan kaka julu wariwore nikech kata wambe wadwa ni joko bose chamo presidency ni kabisa. Jo mamalo ka. Gichame kabisa. Jo gitinde en mane jo Mount Kenya Rift Valley. Tingene kopo ni unity ni nyalo bet makoro ni ukabila oweyo. To wanyalo kata jaluo nyalo chung president mayudi kata mana Mkamba nyalo chung president mayudi lakini ng'ato nyaka bed gi right ne mar yudo development. Inawezekana.